6-0. Jatend piny William Ruto ne ochunge tich commissioners ang'wen mag IEBC mabende nokwedo duoko mag yiero mar tend piny kendo chugo aput mar nono timbegi e kinde yiero. Thuolo machuok bang' aput no chamo muma Justice Nyang'aya mano achiel kuom commissioners go nogwetao. Penjo en ni poni Cherera kod kweth mare ogwetao, ang'o madhi timore? To bende ginyalo tamore chopo e nyim aput no? Chris Owino kolono wechegi. Bang' joyal buche abiriyo mag doho mamalo mogik puodho yiero ma jatend piny Dr. William Ruto, ne ok en gima opandore ni Juliana Cherera kod kweth mare ne dhi yudo pek e tiyo bwo tend Ruto kaluwore kod chung' margi mar kwedo duoko mag yiero ma tend piny. Jatend piny bende ne ok opando ichwang' mare kod chung' mar Cherera 4 e kinde mane osungo jakom IEBC Wafula Chebukati e twak mare bang' kawo telo. Ruto ne osungo Chebukati kaka achiel kuom thuondi ma pacho kae kuom chung' motegno e luwo chike mag yiero ma onge dewo wang'. It is appropriate to single out for special mention the chair of the IEBC, Wafula Chebukati, for standing firm, resisting bribery, resisting intimidation, and resisting blackmail, and doing the right thing. Jo od bura mag Kenya Kwanza bende ne odhi nyime kod goyo debe mag golo Juliana Cherera, Justice Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wanderi e apisi mag IEBC. Ne en gima oyangore ni Cherera kod kweth mare ne tiyo mana e seche mambalang' e laru mar Anniversary Towers. Kata yo ma jo od bura ne opuodhogo ripot mar jelak mapiyo kaachiel gi rikni mar jatend piny e gwelo aput mar nono gi bende ne en ranyisi makende ni yie margi ne osego. Kata kamano, thuolo machuok bang' aput motelne kod jayal buche Agrim Chelule chamo muma, Justice Nyang'aya ne ogwetao. Okil Kamalo Kawilis Otieno lero ni okang' makamano nyiso ni Justice Nyang'aya koro ok dhi chopo e nyim aput makamano bang' gwetao. Tribunal nyama na ng'iyo conduct mar ng'ama pod en jatich mar IEBC. Ng'ama osewuok ok ginyal bedo gi teko kuome. Kata kane rango ndalo mane Nancy Baraza ogwetao kaka jalup jang'ad bura maduong', noselos tribunal mane dhi ng'iyo wachne. To kaka no gwetao to koro wachno ok nyal winje. Nikech koro tribunal nyama na rango wach mar ng'ama en jatich e apisa man gi tekono. Okil Kamalo Kawilis Otieno bende leronwa ka Juliana Cherera, Irene Masit kod Francis Wanderi nigi ratiro mar tamore chopo e nyim aput makamano. Tribunal nyama na luongi mondo ibi e mbelene. To kotamore, kitamori inyalo yie ni dhi kata itamori nok idhi. To sama tribunal winjo wachni ni, tribunal nigi teko manyalo issue luongi gi thuon mondo idhi e mbelene. To kitamri dhi, to nyaka da bedo ni en chal koro dagi weche mag chik minyalo donjni kuom contempt. Kaluwore gi midhiero mosebedo ka kwako IEBC e tok yiero ka yiero, Willis Otieno wacho ni yath en mana miyo duond buche ma pacho kae thuolo mar gwelo commissioners mag IEBC. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.